kawo kuom jod bura? Mokwongo dwani mondo wawinjre. Od bura en kama ji dhi yale bura to ji siro adieri to kwedo miriambo. Kidhi e od bura no yieri ni ini dhigo kura kuma jopati ni goche ti kwedo kuma jopati ni ogoche. Sama jopati ni odhi e gima ok adieri titimo nang'o igocha gocha kodgi. Od bura kache yale emomiyo idware joma riek. Ma kiwinjo ka gimoro en miriambo tikona pana. Emomiyo sani koro ne wan gi bunge ma iye kanyo nitie mana minority gi majority. Kendo kachacha oyiene ng'ama ni e minority go kura gi majority, ng'ama ne gi majority be nyalo go kura gi minority ka e wiye owinjo ni bura miyalo no winjore dhi kamano. To ka wa kanyo wadok e jood bura mane siro bedo wa e sirikal, king'iyogi gin e jood bura ma koro dong' yawuoyi matindo mariek e piny luo ka kabisa. Pile pile kabiro ga e studio ka alemo kabisa. Kenda kod Nyasaye parna oganda luo. Nyasaye ma ono ting'na luo malo gi mwandu gi kod kothgi. Taneno ka Nyasaye no parowa ka koro ni ikwedowa oko ni wan waonge shares e sirikal. Omiyo aparo chieng' moro na aneno movie moro e thim. To kwach odeyo njiri piny kabisa. To ndieko ringo biro to koka kwach. To kwach owe njiri to njiri orengo. Gimotimore nwa ni wadwa chalo njiri. Kech gachagwa no osediyo wa piny ma wan ok dwarwa but sirikal. Sasa ma Ruto biro mabe kodok to koni waonge shares. Sasa ya mwadwa limo Ruto State House kodok to koni waonge shares. To Nyasaye ma ono odhi uthuwe gi ng'ano mofwenyo ni kare ng'ani marach. Luo mana paro ni joma richo kare luo gi joma beyo. To sirikal ka e kama ji te dwa dhiye. Ing'e ni MCA ni en ja sirikal. Kendo chamo msach sirikal. Kendo lengo ga allowance ma sirikal. Mujumbe ni be, governor ni be, senator ni be. Jomo yiergi te. No yiergi nikech ne gidwaro tich e sirikal gi sedonje sirikal. Omiyo mawuok kamoro awinjo ka lero kata awinjo ka Mheshimiwa Ndiege ne ok odonjo ne maber. Gima kedo go joma nyiso joluo ni gionge e sirikal. Wan e sirikal koro kaka luo, joge wabetie sirikal, koro sirikal ni ema nyaka wawuoth go. Gimoro mine ni kwedowa ni wan waonge sirikal macha mana siasa mar galo luo, siasa mar akwede. Siasa mar akwede ni ng'ino konyo ji mang'eny nikech kisekwedo ng'ama ji oyie ni mondo kwedi ti yieri ayiera ma kata kia ndiko nyingi, kata kia loso chike, kata kia wuoyo e bunge, kata kia timo gimoro amora monego mujumbe tim, ti yieri nikech iseng'eyo siasa mar akwede no. Awinjo ka un kuwuoyo to jawacho ni iwacho ni ODM onge sirikal, iwacho ni ng'ama wacho. Why ure wacho wabed very specific ni ng'ama wache to en ng'a. Ing'e ni nitiere siasa ka e piny luo ji ariyo adek. Nitiere joma kane wadonje BBG ni to ne gin gi geno mang'eny ni gine midhi ketgi e ministry, gine midhi migi tich ma gidhi bedo kia running mate, kia gidhi bedo deputy. Jogi ema pingo sani koro. Ochalo ng'ama okoni odhi dwar. To ka Mwanda Yombe to ogwang no dhi kucho be mano bwang. E kaka gin kane gini osebayo gi ni bedo DP obayo gi kata donje cabinet obayo gi gine makuru gidong gipigo gigi ni ng'eyo ODM onge gi winjruok gi sirikal. Apenji donge 2002 ne nitie sirikand NAK mane wadonje mua bedo gi winjruok mondik MOU no nogwe oko the following day. Kendo ka chopo 2005 to riemb nyaka luo mane nie sirikal oko te to ne nondiki. To mar Ruto ni to kondiki. To matunda ne waneno kenywa mar Kamusteni aneno nyithindo monyuole. Onyuole finance minister, attorney general, energy minister, gi moko mang'eny makika chak kwano ka ok abitieko. Omiyo wawinjre ni sirikal ema ber emindike ji nwa ywaka kondik ji KRA modhi e dhot achiel te nikech ne waonge kuro. Sani koro wan kuno kwa be ywak kendo. Omiyo ganda na machiko ite mawinjo wa to ng'iyo waneno wa. Moke sirikal kanyo makik ng'ano gweni ka ng'ato dwa gweni tipenje ni to sirikandi midwa na ritwa bro donje no eto biro tich adi. Omiyo gima ne wajumbe go wacho en gima ber ma wajumbe moko modong be odonji kanyo. To wan kaka oganda luo waikre ne kawo loch e higni mabiro go tine nyaka wamanye wuoyi matindo mwadhi go sani. Kawuono peki ng'oda en Ruto en Kindiki kata wan kaka oganda luo wamany wuoyi matin wateni maba pani kanyo to ng'ama oromo go kore Dr. Raymond Omolo jomodong donga ahinya.
Erokamano. Angena nakao. Kata. Ayo chini kidogo kocho. Koro Raymond en Gen Z. Kata en Gen Z to gol make ruto kati gol make kende kidongo donjo. Na koro mo gejwang penjo mana penjo mwalimu do bina adongi to mana kamwe wada tiyo kode maber ka mondo mi watieki achiel ka achiel ngamuni golose lo ODM ni wadonjo serikal kata ko kwadonjo nikech ka wan gi jakom mar ODM oseloso men governor ma Homa Bay Gladys Wanga usiko kolero ni owaonge serikal ka ngandika mora mora mantiere karaka ngamonego olose wiye kata imede gi wach mari mugi ka watieko ODM party leader monego loche wach mar ODM party leader thuolo mar Raila onge ni en Professor Peter Anyang' Nyong'o. Gimomiyo chairman mar ODM wuoye gini en ni chairman